Ahinya kohango ng'ati maduong' kamano to nyaka iwinj malit. Gima duong' makoni mondo ing'e, ng'e Kristo, maki osiep mana kaka chieng' be nyomako osiep. Achieng' nyothin ma kaka onyo onge osiep mane ipuonje, de ok liende ochalo gi ma. To bed kidhiyo nyime kod osiepno kiyaro kamoro amora ma intie kaka nawinjo kitajo Ageng'a skul, awinjo ka in gi nying maber. Kama dhako ing'eng'e gi min ng'ane min ng'ane. Kendo luw bang' gi oganda maneno cha. Nyiso ber mari. Kok awacho mang'eny min Achieng'. Kaw kwe mar Nyasaye omed riti gogandani mane bwoyi e nying Ruoth Yesu. Ne welo duto mochokore ka sani mondo obed joneno kaka ikowo Achieng', yiena amosu ni okweuru. Okweuru kendo. Gi nyinga en Odoyo Piyo, ma chieng' ma koro wayuago ka ni en nyathina, nyathi omera. Kit ngima mar Achieng' anyalo wacho kendo anyalo pimo ni nochalo ja ng'we 100 meters makwalo ng'wech. Achieng' okwalo ng'wech, noringo 100 meters moyombo. Koro nokawo ngimane obedo ma short to otieke e yo maber. Ng'we mokwalo otieke go. Nyasaye oketo chuny Achieng' kuom owinjore kode. Jomodong' sana sana mamagi, wakwayo Nyasaye omedi ngufu, to ok en rwenyo to en chakruok. Mano be ojiwi ni moro be biro mana kachalo kamano, moro kiny otime kamano. Kok kamano to ero uru duto. Aduokonu erokamano ero ji duto. Alo, akelo ywak mara. Alo, an nyinga iluongo ni Samuel Ogudo Opiyo. Mang'eny madang' awachi nyara ni Achieng' nyocha jaluor kendo luor mare nyisou kaka ochalo ka. Ngima mare nyo en nyathi jaluor, nyo en ng'ama long'o, nyo en ng'ama ok achach. To waloma wagonu mos ahinya kuom wito nyako ma nyo nyalo gerou, to Nyasaye omau go e sama ok un be ok ung'eyo, wan be ok wang'eyo. Ngimau manyodhi go no ora, tiendi kik ing'adi. Koro med ng'eyo ji mang'eny mondo watni odhi mbele, weche me iyi kik imuony go, ber ma in go no wabiro wan be wabiro sapoti mondo mi berni ni omedre nwa mondo ikelnwa ohala ne dalawa. Mang'eny madang' awach iru onge, mang'eny onego jaduong' ni wach bang'e. Ero kamano ahinya. Mokwongo agono Nyasaye erokamano maduong' ahinya momiyo uchopo dalani. Adwa wacho weche adek kende. To weche adek madwa wacho gi achako kachiel. Namba achiel awacho niya, kane wawinjo ni Achieng' nyathi notho, nwabedo piny kaka anyuola. Anyuola nogolowa ji ariyo, an wuon Achieng' gowadgi Achieng'. Nwabiro nyaka dala ka. Kane wasebiro dala ka, nwawacho weche monego wawachi. Kendo ne girwako ma kisungu luongo ni wonderful. Ne girwako rwak manyiso ni kara Achieng' nonyuom ka adieri. Kendo ne wach mamit nomorowa. Ariyo, ora, nyako wamiyi wadhi bedo e kom anyuola mondo wamiyi nyako. Uwinjo wachno? En mane pok anene, ora ni where you actually? Pok aneno ora ni maber. Mar adek, akeni tiyo aket gi ang'wen. Mar adek, ora, there you are. Thank you very much. Mar adek, aneno ma sanduk mar Achieng', tiende ni sanduk e gir Achieng'. To sama nwabedo ka, nwawacho ni awacho gi dholuo matek kabisa, bo uwinja. Ariudhu mi kabisa. Nwawacho niya, gik Achieng' te, nikech Achieng' chi dala ka. Gigo te, biro dala ka te. Bo uwinjo, dak awacho uwacho ni kamano. To awinjo wach moro niya, ni gigi Achieng' nokete mitoka mondo pok olor. Kama gilore akia. Koro ora wadhi nono wach maber kama gigo nitie mondo wakelgi. Biwinja. Ora biwinja. Nyawana uwinjo wachno. Koro kik ubed gi wasiwasi. Wadhi kelo gigo kama nitie nikech sanduge mwaneno mar achieng'. An sanduge maneno kaka gir achieng'. Mogik, jokanisa agonu erokamano, pok naneno joma chalo kaka ma. Nasiko ni kisungu luongo ni wonderful. Gimotimo ni is wonderful. Ma ber ber ma ool. Akia ni be usechiemo nyaka ne okinyi. Pok omiu kata nyuka. Aya. Yawa. Achieng' nyathi ma be an akia. Akia kaka ochako oyudo jawer kendo. Jawer kendo mabiro chako yudo koro akia. Ora. Atieko ni wamiyi nyako. Wamiyi ang'o? Daka ni guol wamiyi ang'o? Okege nyaura. Wadhi wuoyo kodi mondo wamiye ora ni nyako. Bi winj wach maber. Nyasaye oritu. Koso wacho weche maricho. Wago erokamano maduong' kabisa ne Kadem. Ne en tim mar Arieya to timono mapiyo piyo nikech kiwinjo lietno ok en chieng' ma kawaida. Koro tim mabiro chien bed king'eyo ni muda ma koro wamiyi wachak odiyo iye mondo mi kanisa okaw nafas malach. Nikech wach midwa kore pawni nyoro chak kore nyoro en e wach manyalo konyo ng'ato ka ng'oa ka onyalo yudo kogo step kokalo kuom weche mibiro kore pawni. Koro bed king'eyo ni koro kaluongi ka point kende kik inwo gima osewachi. To jaduong' amor gi wachno abe nadhi penjo. E ling' to nok adhi ling' nadhi mapenjo ni to feni ni. En nower to en magi lepegi eki manodonje to lepegi emotede igi temo umorego temo ninde. Nadhi penjo ma ok ne dhi suyo. Ing'ado dhoga koro ok adhi wuoyo. Wach machielo madhiye akawo thuolo mondo ayang ni wantiere gi jowetewa ma bende joma lich ahinya e dierwa ka nyoro chako bedo ka nyoro. Jowa mowuok tim mar Dpex TV, CHTC Church Nairobi. Wan kodgi ka kendo ageno ni nitiere sama kende ma ang' ne dhialgie. Ang' gibiro wave kaendi nikech tich ma gitiyo ni tich mar Arieya ma ok dang' wawegi ma ok wadhialogi. Oche wuon Atis koa e dala mar Nyakweri, wuod Kodongo bed thuolo ka in dala ka. Wayango tiereni kendo bed ma ewi koki in emibiro kaka bolo tungni kaka iwinjo awuoyono. Wuon Raila ubiro kode dichiel mondo motiek kar oche. Ka nitiere or modonjo kapok aneno, aluongo oche tok tieko wachna ni mondo mubi ka piyo piyo. Tok ochego amiyo kane omera ma owito chiege. Jokadem ka koth moa mwalo, un emubiro e pap ka bang' oche. Kasto ka Kadem obolo, takawo chenro no endo. Abiro luongo owadwa madhi telo ne tim mar jower, en emong'eyo kaka odhi luongo nyaka offices mamoko. Nakwer ni an ok ang'ingnu, un emung'eyo kaka ung'ingo. Tukonyonwa sama piyo piyo mondo bishop oyud thuolo maber motimo gire kaka ne chunye opango mok wayuke. Linet Brandi bed thuolo kiringo matek mondo ibi kony wuod minu iko. Nyasach kwe mondo mi ogwedhi gi timni mane iwuothogo. Kokamano takawo thuolo mar luongo oche pap ka. Wuon Atis gi timne or moro amora ma waloma bi e pap ka. Bang' oche wamiyo kane omera okinyi nafas. Bang' kane okinyi to ka yuocha chieng' mobiro ike wamiyo thuolono kasto akawo gini amiyo tim maduong' moa Nairobi gwe piyo piyo nikech weche machalo garambe gin tang'no bi tok koseyalnwa. Yesu paki. Adwaro oche pap ka. E aneno kubiro, Nyasach kwe mondo mi ogwedhu. Bang' oche awacho ni joka koth kane omera ikre uru bang' oche. Kasto sengni omera biro biro e pawni kasto akawo program amiyo jo Nairobi kor ka ang' naluongo Aloma tiyalo Nyasaye bang'e wabiro goyo erokamano garambe gi gik modong' bang' yalo. Machiegni uru. Wuon Raila gi timne ibe bi abia e group mar ocheni. Iyud nafas kaendi ikwar konjes maduong' mok inyal we mok iwuoyo dala ka machiegni ora. Wakawo thuolo mondo wariwre gi joywak duto, wede kod osiepe mobiro mondo otiek lich kod kuyo ma tho kelo ne ng'ama tho ogolo ng'ato e diergi. Omiyo un duto ma usebiro ka, wan be wariwore kodu e hoyo mar chunyu mondo ogolnu oko lich kod luoro ma tho nyalo miyou ka un ka. Wan ka kaka oche waluwo bang' chiwa ma Madam Lensa min Maxwell. Omiyo kauru gi kwe. Ora ema dwa nyiso wach moro. Ora onge le minego e dala, le inego ma e bungu. Ng'ato wuok dhi mamanyo le e bungu. Tafwenyo ni in gi good recommendation. Osebedo recommended. Koro gol tong' idhi ipadh le yo ka nyuor kocha. Koma ni iche le no emidogie. Koma ni iche le no emidogie. Koro gol tong', riag tong', dog idhi pedhi. Nawinjo nyingi moro e center ka, nyingi mar park, ni iluongi ni lori. Koro in tipa, chaka mi nying machielo. Koro jas kuoyo idhi yol ka nyuor kocha, kowiso. Tipa koro ter kuoyo koni mondo idhi iduog gi le. Erokamano. Wamiyo omera maduong' ma wakelo wuoth, jaduong' machiegni. Erokamano. Mokwongo aparo ni nabedo piny kacha ka wasebiro ka wamosore. Okwongo akonu ni wafwaye badwa ne e. Kech duol to koro no kawinj wafwa bada jodalawa. Erokamano uru. O watimo mos ne jodalawa makadem mokwongo nikech wan ema nyako airwa to biro waloma. Atimonu mos kudongo. Waduto wan kodu. Achaka kawo mos aketo ne kaocha ma waloma. Atimonegi mos. Lakini o waloma aparo ni kama nyalo timore ne ng'ata ng'ata jokaocha u joma beyo. Yo manyo watudorego kodu kuom nyakadem nyayudo kaber. Omiyo apuoyou kaocha ni mano e kaka owinjo timre. Wat imedo gosiep. To gima duong' maneno kuom nyakadem, nyo nyathi matin to jodalawa wach Nyasaye ber. Awinjo ka jawer moro wero ni Yesu tiyo tatimo ang'o? Aling' aling'a. Nyathini timne timore kaluwore gi chach manyo odonje. Koro gik moko timore to timore nade? Oling' aling'a. Omiyo aparo ni jodalawa ma ber. To kwabiro ka, o an ajakadem. Sama an go ka ni an jakadem ma nyako ni nyamera. Koro aneno kidhialo ji ka. Jodalawa ibed jakadem modak ka. To koro abiro ka ni an or. Jodalawa ok uchungu fwaye ne waloma manyiso ni kare kadem nobiro ka kaka oche. Chungu achunga malo onge fwau kadem moro amora. Ero kamano jodalawa kata ok uchungo. Nyasaye omedu. Aparo ni an gi jowuodha moko kacha mane wabiro go. To atimo negi luor mane kende kachung' ka, ni gichung' gifwaye ne kiwanja kama gintie no mondo gidog gibed mana piny. Joma nochiedho erokamano uru kodongo. Aonge weche mang'eny. An aor monyombo dala ka, an manyuomo nyako matin. An iluonga ni jaduong' Oyiero Dera. Ajakadem modak loka cha, Nyakweri. Koro ng'ato ang'ata nyalo penjo ni ang'o mane okelogi ka. An or maka. Nyasaye ogwedhu. Okwe uru, okwe kendo. Kachako gi nyinga iluonga Mos Juma Owino, Owino ni e wuora. Ajakadem loka yo Nyandako kae. Koro kae tabiro e Waloma kae, abiro ywago nyamera. Nyamera onyuom dala kae. Opakuru Yesu. An gi nyinga an Susan Owino, achikadem Nyandako kae ki an maro dala ka. Ero kamano. Mokwongo amosu ni Yesu opaki. An ok ahero wuoyo mang'eny, nitie liel monego iwuoye mang'eny. Ma liel mok onego iwuoye mang'eny. An nyawana dala ka. Kamunena achiek tathin ni anyawana dala ka. Kendo nyara ema chal ni en e chi wuoyi maduong' bende dala ka. Kamunena ni. Galus agoni erokamano, mano nyakwara. An gi nyinga Maurice Owino Samuel, awuod Samuel Jakadem, wadak loka yawo ka. Koro jogweng' ochare lakini wato ok wachare. Emomiyo abiro ka. Wuon Christine, piyo piyo. Amoseuru nokweuru. Ne Kadem owito nyargi. Atimonu mos nikech wan be en achiel kuomwa mayudo lal nikech wan be Jakadem odak bathe koni. Koro wang'iso ni ajakadem olalo nyargi. Maduong' agone waloma mos mowito chigi. Onge ndiko mopogore moro amora mar Nyasaye owito nikech dhano moro amora man e piny ka mano e yo mokalo godo. Omiyo atimone Kadem mos kaachiel gi waloma mowito chigi. An machung' kani, awuon Christine, amba Jakadem, wanyombo ka. Ema ni onge gima nang' olosi moloyo kaka Nyasaye nosechano chenro makar kamano. Kama duong' Nyasach kwe obeduru kodu. Erokamano ora. Akawo nafas makende ago erokamano ne kawo mosewuoyo. Kadem waluorore kodu kama rach. Kadem un gi nyiwa loma 12. Kasto nyi Kadem bende monyuom dalawa ka bende nyiri 9. Koro nyisore ni Kadem gi wawinjore go e tielo mabor. Noningo bende min Diana nisewuotho gi chuori kikelo ka. Ma ok imany nafas aseluongo. Dhi adhiya mondo mi dhi ka chuori ikela kela ka. E sechego aluongo Kakoth. Kane omera. Kakoth, nafas maru. Chalni gidonje tent cha. Adwaro sengni omera. Kayuoch feni. Kayuoch feni obi. Sama kayuoch feni biro nikech Kakoth pod onge. To gior ma ayudo ripode no kasto akawo nafas aluongo team wa Nairobi ni. Onge sangi moro amora e dala ka. Chali kayuoch feni pok oyudore ka. Kendo nafas ni akawe kachiel kachiel tadwaro owadwa moa Nairobi. Brother, adwaro team mobedo batha korka chamni. Artist, miauru brother no. Bikaw gini mondo mi itach chenro no. Yes. Akwayo ni kaluongo tadwaro ni joma luongo go biro. Yeah. Machiegni uru. Erokamano ne jatabudho, ne kanisa maler mata chenro, ne jowaloma, jokadem mowito nyargi. Wakawo thuoloni mar kuyo kodu kanyakla e lit ma un go ni. Wan kaka wachung' ka, wan jogem modak loka kuja ka. Wakawo thuoloni mondo wabi waku kodu nikech wan wede. Ka ok kamano to wagonu mos nikech wang'eyo ni tho okelo gik mang'eny e famili. Okelo pogruok, kuonde moko okelo riwruok. To wakwayo ng'wono mar Nyasaye ma en jachwech manochweyo nyako ma koro nindo gi wuon pargi ni okel kwe e dalani. To moloyo maduong' omi chuore mijing'o kuom lal mar jaode. Ka ok kamano to yienauru mondo ami omera mwakelo wuoth ka mondo owach achiel kata ariyo ne sangi mare machiegni. Erokamano ne kanisa, anyuola maka Kadem owito nyargi, wendo duto te amosou nokweuru. O an kabiro ka ajagem iluonga Edwin Alosi, o ajaod Sheila Oko Moris ma feni margi onindo ni. Ka ok kamano to aonge weche mang'eny, sangi bedo abeda gi kwe. Kuro to wachomo wate, koro wakaw mana kwe wabedgo. Ka ok kamano to aonge weche mang'eny. Ero uru kamano. Erokamano MC. Nyasach kwe wuon Diana, pap maru. Machiegni. Mokwongo ago erokamano ne Nyasaye moseloso ma mwayudo gi sani. An aa Suna. Ero uru kamano. Mokwongo amoso chokruok duto ni ber uru. Gi nyinga iluonga ni Geoffrey Odhiambo. Ma chi nerwa. Erokamano. Jo Nyasaye opakuru Nyasaye. Opakuru Nyasaye kendo. Gi nyinga iluonga ni Esmond Awuonda. Aja Suna, adak Bondo Nyironge. Kama wachope ni maka jaduong'na, an e or maduong' dalani. Mochung' batha ni e chiega ma wan godo. Moloyo tagone Nyasaye erokamano mosekawo thuolo kendo kelo kwe e dalani. Kata obedo ni masira to osesiro dalani, to aneno ka kwe nitie. Kendo nakwayo ni ka Nyasaye noyie to med kelo kwe moloyo. To ne ora kaachiel gi jodonga, anyalo kwayo mana Nyasaye ni mondo obed kodu, nikech ma en gima timore kumoro amora kendo en ndiko ma ondike e Muma ni ng'ato ka ng'ato biro kalo e ngasni. Akwayo mana kwe makende kod hocho mondo Nyasaye omiu hocho obed kodu nyaka e sa mowinjore. Ka ok kamano, mad Nyasaye gwedhwa waduto. Aparo ni brother ni kaka ose take over no, ogoyo kasto kotieko tamiyou direction tok yalo kaka wadhi timo. Erokamano, amosou e nying Yesu, opak Yesu. Dwokauru na amen.